erokamano gima nyikwara Ramogi manyako ng'e ni kinduru gi Mheshimiwa Raila ne nitie stage ma sirikal kane luwore gi ng'anyo mang'eny gi weche mang'eny economy mar Kenya nochopo kama dhi lwar mane oket ne Mheshimiwa Raila nogo mopimne mokone ni kama wantie mo ong'ado ni weya go break waduog chien wati kamoro achiel. Mano ema iluongo ni the debt ma Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta wangina nego kuom Mheshimiwa Raila Odinga. En kaka ng'ato nyalo joli mai bende tieki mitiek motegno. Notemo jole tok noyudo telo. Gima Raila opuonjowa ni ka in gi focus ni ng'e kama dhiye to chwanyruok moko matindo tindo gi ok iwe donjo e chunyi ing'iyo kama idwa dhiye. Kama idwa dhiye eming'iyo emiketo wang'i emuma bende owacho ni focus tarry till the end. Kiseng'iyo the cup that has been set before you, the glory that is set before you, tikoni kanyo. So Raila dine bed no mako ok dotiyo gi Moi, ok dotiyo gi Uhuru Kenyatta. Mheshimiwa Ruto bende negi gwandorego. So from him waneno ni kidwa dhi kamoro dondruok matindo gi weche matindo gi ibende neno tigo gi chung mar balo wade go gi chung bala kor wuok te dhi. Raila never lived in bitterness. Wabe wapuonjore wan pod wan gi bitterness mawa matindo tindo. Cause dhiru wi matin kama to weda gere go koko nyaka kiny go koko ke koma. So, as a leader, we should have learned. Kata karach tidok chien. Idembele tigo gine. Kuro mane mokelo that bond. En menoka bond no negi Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Bond no negi Mheshimiwa William Samoei Ruto. Bond no negi joka Moi. Manu nego beno mako negi mako nene tongolo mno lau kucha. To mane maging'iyo gi Gideon, maging'iyo gi Moi himself, magitiyo makata mna sama ne jiwere 2002 bang mano to siep bende nodugo bede abeda. Omeyo mano lesson ma wan bende walan. An bende puda puonjora ok awai na chopo kanya bende tida puonjo nyaka na yudi Yesu kuro tinde mang'eny mi mako mang'eny miliere etie musalaba abenda puonjora. Well, Mheshimiwa Raila kanyo is a lesson ma omiyo Kenya nyo unite in grief nikech ne ok omako weche ok kaka no deal gi Moi ok dinge ni manga mutwe modwa tieko nyote jela ok nyal believe en owuon gima lich ni kata manoganda marwa mar the Kikuyu nation. Mheshimiwa Raila no hero gi makata gi tuo ni ombulu to hero gi ndi. Kedana no dwa hero gi malo kata kaka no hero luo. Mano is a lesson ma jomodong ma pod ngima. Jomatindo, jo siasa mantie, jo kanisa, ng'euru ni gini kama kaka jimedo bedo better. And at them I will be practicing. Pod nyoja wane jende which gik manotimore chon. You know gimanotimore chon. Kane podi nyathi matini mako kawuono joge notuo na tongo kachamo joge notima kia nade ngane notamore cholo na fees ngane nokawo lopo kia ngo Mheshimiwa baba opuonjowa ni kama idhiye miyo weche mang'eny manono manyalo bedo wasigu iweyo. Yesu bende wacho ni un jogo moting'ore mapek biuru ira mondo amiu yweyo. Let us learn that. So Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, I salute you wangina. Mano was very good. Kendo I salute the Jaramogis for wako Uhuru Muigai wangina properly. Angeo ni President Ruto bede soon will go back. To bede obro nyiso dalili. Unge ni President Ruto tena adua and a go getter. Obro surprise machiegni. Ketu na wangu to ket lam. To waket mutegno. To wadwa guonye wan bende mos. Ma 2032 nyako jolwa
machiel kuomwa bed State House kaka His Excellency the 6th. Keturu gini lamo, oken lweny wang nok nwadhi go lweny malo, wang ne wadhi kisera, en kisera wadwa sero Mheshimiwa William Samoei Ruto, tuwasero Uhuru Muigai Kenyatta, tuwasero Rigathi Gachagua, tuwasero Kindiki, wadwa sero gi tema sama gi chiewo to nyako se nyom ose demo kete ot warito mna nyodo. Uwinjo giwinjo makare ahinya kiwacho ni sani kore mana dhi mos mana kisera mitimo mos mar mondo mi wane kaka wanyalo sudo mbele kod piny Kenya yo makare. Kata kamano waneno kito siep makare kanyo ma ibende lero ni Raila Odinga wanyalo wacho ni ne ng'ama chunye ne lendo kendo notur mar mondo mi one ni omedo keto siep